Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Machiegni e Ramogi Baraza, Ramogi Baraza. Kumtwak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Ekindeni mag back to school, DTB Academy mi sir kaka janyuol manyathine some sikund ji giwegi kata private. Chul school fees duto ma in go e wangsa kiyudo hola maromo $1,000,000 ewi nyathi ka nyathi. Ibed kod chuny mokwe kirito mar duoko hola makama e kind dweche 3 nyaka dweche 5. Yud fuong'ruok mapiyo ne wich bar, onding maremo, lak maremo, kaachiel gi leche e nengo mayot. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10 kuom paket. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Karemo siko to ne laktar. Mar bando, be buya chandi ye puothi, kikiwe lum kod buya kethni cham mabiro moni yudo keyo mobok. Wakelo ni Kolopa 300 OD kowuok Osho Chemical Industries Limited. Main kwiri matieko buya to wayo puothi kaler ka cham pichni. Kaitiyo kode dichiel kende, Kolopa 300 OD biro tieko buya duto machandi e puodho, kendo biro weyo ka bando magi dongo maber, nikech gibiro yudo chiemo kata gigo madwarore ne dongo margi e yo makare. Yud Kolopa 300 OD kawuono kowuok Agrovet mantie machiegni kodi. Kolopa 300 OD tieko buya duto e puodho mondo iyud keyo mabop. Ne mathoth, yua tol nono maonge chudo e namba mar 0800724211. E poda rito wenda mano nego bene koro bire studio kanya kwa Mogajwang
pod ka yudo thuolo mar bedo kodgi to daher mar ng'isi wach moro kamatin monego bed ni koro ing'eyo kokalo kuom chenro mokeno kanyo kod bengi migeno mano mar KCB Bank kokalo e nyakalondo mari mar Ramogi FM. Aneno ka wenda osechopo ka kendo en kinde mowinjore mabiro chaka kodgi mbaka achiel kachiel. To kapok achako kodgi nyakwa Ramogi Jwang', ing'eni en lek mar ng'ato ka ng'ato bedo kod ot moluongo nyingi, dala, jigedo, luokri gi timbegi kod ng'ata ng'ata ibede kod witado moro manyalo ritin kod jogi. Sani KCB Mortgage misir mar omenda atamalo 105 te ibiro chulo gi nyinyo kata interest mochung' mar 9.5% ichulo kuom higni 25. Chak kawuono nyakwa Ramogi Jwang' mar chopo lek mari mana kod bengi migeno mar KCB. Magi te nyalore nyakwa Ramogi. Gimonego bed ni koro ing'eyo en ni gini nyalore. Kadiponi lek mari mar bedo kod ot en gima isebedo kile kinde ka kinde, to weche mag pesa mosebedo ka neno ka gimeno ingane chopo lek mari. KCB Mortgage nitie ka mar neno ni lek mari obedo adieri makende kokalo kuom affordable housing magintiere go nyakwa Ramogi Jwang'. Gima negi ng'e awacho kacha ni gikawo ting' mar pesa atamalo 105 te mar bedo kod ot, aito iduoko kuom higni 25. Interest rate en 9.5% kende. Miyo ta ahinya mar fuong'ruok. Bende nyakwa Ramogi Jwang' inyalo yiero kamoro amora midwa ni gedie. KCB Mortgage mi thuolo mar chopo lek mari mar bedo kod ot e yo mayot. Ma emomiyo luonge ni Jenga Dream mana kod KCB, nikech ma endi dwaro mare en ni lek mari obedo a reality. E gidho jorochere wache kamano. En gimo yawne oganda jo Kenya duto te kato ndiki e tich jamiso dwe kaka an kama indikori kendi kata idake diaspora in gini koro ber kodi ma biro bedo ni mayota ahinya. Gima duong' chak kawuono nyakwa Ramogi kilimo bad bengi mar KCB machiegni kodi kata inyalo oro mana ote ni mortgage e namba mar 22522. Mortgage e namba mar 22522. Kisetimo kamano nyakwa Ramogi to ma biro bedo ni ufungu mar bedo kod odi. Bende you are told 0711 08 70 000 0711 08 70 000 kata 0732 18 70 00 0732 18 70 00. Mane wach mantie ka nyakwa Ramogi mokelo kanyo kod KCB. Sario okalo kod dakika 16 mar okinyi. Bang' kinde mano kende Ramogi Baraza. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Aneno ka wenda oseyuoro ka nyakwa Ramogi kendo en thuolo maber ahinya mar go kodgi mbaka. Wach lo nigi wechene mang'eny. To oganda luo wacho ni sama koro isewewa to mana kamoro mathin kende. To kata kamano ma mwandu ma bende wacho ni en a factor of production. Ene kama wanyuole kata wagole mwandu te. Obed goldi, obed mwandu mag pur. To kata kamano bedo gi ratiro gi duol e lo en gima duong' ahinya. Ok bedo gi duol ni wach ni malopa oboke mayango ni ine wuon lo. Ahinya ka wang'iyo kaluo nyakwa Ramogi Jwang' ma bende wan kaka oganda kaka dak marwa kaka oganda luo. Samoro kwaru no wene wuonu lo. Bedo ni koro ne en lo ma imbi winjo ni en mar kwaru nikech wuonu ne wacho to puro to gede kanyo timbi wacho ni mano koro lopu. Samoro wuonu bende osepogo ni kamoro matin to kata kamano onge kod oboke moro ma yango ni mano lopi. Bende wang'eyo ni wantiere kod okenge moko ma chik mar piny Kenya ka oketo mamiyo ng'ato ka wuonu upogi lo inyalo loko lobno koro bedo mari e yor andika gi yor oboke ma koro yango ni ne wuon lo. Ma emomiyo kawuono bende migawo moko mar piny owacho mar Landesa ma osebedo ka wuotho kendo golo doki to oganda gitiyo gi ji e sectors mopogore opogore. Ruodhi, jodong gweng', jopiny, migawo mar judiciary
migao mar obila gi migepe mopogore opogore gi jopiny giwegi mar konyo gi ng'eyo ni to gin ratiro mage ma ungo e lo ahinya e gwengewa e reserve nikech ing'e ni mage kuonde ma bende wapuro wabedo kod chiemo. Kuom mano kawuono gokinyi Koram Gajwang' wadaloko tanga matin nimar dwe mokalo ne wan kod jandik lo maniluongo ni Nicholas Obiero mane opuonjwa weche moko masanja kaloro koda weche mag succession. Kawuono bende antiere kod jodito ariyo, mano Jessica Achieng' Oluoch ma en okil kendo jalony e ratiro mag lope e duol mano mar Landesa. Abro miye thuolo mondo mokwongo omose Koram Gajwang'. Jessica machiegni kendo omose Koram Gajwang' kendo. Erokamano, kako wach nyingano iluonga ni Jessica Achieng' Oluoch. Atiyo gi migao mar Landesa and Women's Land Rights Specialist. Erokamano ahinya. Kendo okil. Okil matiyo gi Landesa. Erokamano ahinya. Kanyakla kod Mheshimiwa Angeline Odao, Principal Magistrate. Kawuono wan gi judiciary ka. Mose Koram Gajwang'. Erokamano, oganda luo kamora mora mauntiere, amoso uni oyaure, ageno ni uchiew maber. Kaka owachono, anan iluonga ni Angeline Odao, anan Principal Magistrate, atiyo Kakamega. Utiyo mana Kakamega, edo ma Kakamega. Erokamano maduong' ahinya. Jessica, mana matin no wanyalo timo recap mar gima Landesa timo ne joma samoro donjo gini kane wasechake. Erokamano ahinya. Erokamano. Kaka ni wacho na winjo kiwache maber malich. But adwa mana medo matin. Koro Landesa en migao makonyo ji sana sana e wach ratiro mag puodho. Watiyo e county mopogore opogore. Wan gi counties mwatiye ka Kisumu, Kakamega gi Kisii, mwatiyo gi jomilongo ni smallholder farmers. Konyo ji mondo ng'e ratirogi, wapuonjo ji mondo ng'e chike ma wan go e Kenya. Kendo watiyo gi government mopogore opogore, judiciary, ministry, mondo wane kaka wanyalo tiyo kodgi, mondo wakony ji mondo yud ratirogi. Be watiyo gi wakinde mondo konywa mondo kawantiere case ma wan go e court, kantiere jok mwakonyo, kantiere procedures mitimo mopogore opogore, be ginyalo konyowa e guidance no, sana sana gi jomo watiyo go oko. Be watiyo gi ruodhi, nikech wang'e maber ni gimoro matimore ground kwa wuoyo wach lo, to ntiere process miluongo ga ni ADR, wach miwacho maonge court. Koro watiyo gi ruodhi sana sana mondo be wakony ji, kok ginyal dhi e court to waneno kaka wanyalo timo at the community level. Office wa maduong' ntiere Seattle, America, but wan gi office Nairobi, mabe watiyo within those counties mawacho. Erokamano. Erokamano. County ma Kakamega, Kisumu and Kisii. Kod Kisii. Yes. Erokamano maduong' ahinya kuom miwa nondo moro madundo kalo koda migao mar Landesa ni. Kane wawuoyo gi Nicholas mokalo chien, ne beto leronwa okenge mikao ka ng'ato dotimo gimiluongo ni succession. Achiel kuom jomutiyo go en judiciary. Gin gi omang'o ka. Ka ADR nitiere, judiciary omang'o ka. In fact, ka ilbo fenyo ni judiciary nigi tich maduong', kata wach ADR, judiciary ema lead process mar ADR. Nikech gimoro amora mitimo do mondo watim ka luwore gi chike, ka luwore gi constitution. To jomochung' ne constitution maduong' gin judiciary. Koro process ma itime court judiciary ochung'e, but judiciary betinde nigi projects mopogore opogore magi hakikisha ni gimiluongo ni access to justice itime oko mar court. Emomiyo kawuono neno ka wan gi judiciary studio. Kawuono beta bro ka dikora. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Angeline, en role mane, en ting' mane ma judiciary nigo ka wang'eyo succession. Ne wasepuonjore weche mag succession. Udonjo gi kanye? Aya, koro ing'e ni nitiere chik ma wacho ni ng'ato kotho to okinyal mana tiyo gi gike ka pok ikawo barua mamiyi teko mar tiyo gi gikego. Koro kanyo e kama judiciary donje. Onge kamora mora Kenya ka iminyalo yudo barua no ka ok judiciary ema omiyi barua no. Koro process mar succession nyaka ichak. Ochakore gi tiende kocha. Ochakore gi anyuola, gi familia mar ng'ama othono, ng'ama weyowa. But eventually nyaka ang' ni bi e court, mondo court omiyi barua no, omiyi teko mar timo gimora mora, gi lo gi mwandu mar ng'ama weyowa no. Kanye kaka judiciary donje. Chien kacha kane owuoyo gi Land Registry Ministry mar iluongo ni State Department for Lands and Physical Planning, mane obedo ka Nicholas Obiero, ne oleronwa kaka ichako wach mar succession ni gi kaka igik kode. Nitie mana ka moro mane otuomo
mago muni ing'iswa nena ni gin ang'o ma sana mulou sama process mag succession nitiere specifically kama unu donje kama wan wadonje. Yes. Aya. Nikech ne wasepuonjore kama Ministry mar Lands donje. Ting'eyo ni kapok idhi Ministry mar Lands nyaka idhi gi barua ma judiciary omino. Okay. Koro ka ng'ato otho, wachako ni anyuola bet piny. To anyuola bet piny winjore gi yiero jatelo. Jatelo ma waluongo ni administrator e court process. Okay. Jatelo ni anyuola nyalo yiero ng'at achiel, ji ariyo, ji adek, chik oye nyaka ji ang'wen, up to ji ang'wen. Okay. Ka gise yiero jatelo ni, gidhi gitimo search mar lo ma ng'amo tho noweyo. Ka gise timo search ma gi confirm ni lobni e adieri ni e nying mar ng'ama notho, koro gidhi e chief. Chief ndiko negi barua, chief ema confirm ni jogie gin anyuola mar ng'ama nothoni. Gidak e location mara. Gidak e location mara, ang'eyo gi. Kata wach ma wayalo ni wang'eyo. Wang'eyo, to mae chiege, to mae chuore, to mae nyithinde. Chief lero kamano. Okay. Barua mar chief ni en gima duong' ahinya ma court ng'iyo. Niwach ing'e ni court kia jogi piny kocha. Yes. Koro court rely on barua mar chief ni. Okay. Koro gima chief ondiko ni, koro jogi biro gode court. Kata ka chief ndiko miriambo. Kata ka chief ndiko miriambo. Okay. Sano ing'e ni wan wakia ni en miriambo. Wanang' ne wabikode wasome kaka chief ondike no. Koro gibiro gode court. Barua mar chief ni gikaw forms. Sani bende court oketo niya, sami bire court oken kaka chon mane nyaka ibie court ikaw forms gi ni ekidhi jazo e ot. Sani wan gi gimoro miluongo ni e-filing. Magigi ijaza kamora mora mibeti. Imanyo mana bundles e simbi, idonje website mar judiciary. Ifilogi judiciary.go.ke. Kise donje website no, iyuda forms go. Ti ifilogi. Ka isefilogi to ilodge gi mana kendo mana online kanyo, okochuno ni nyaka ibie court. Court wan kamora mora ma wabeti, whether idwa dhi Homa Bay, idwa biro Nairobi, idwa dhi kanye, waneno gigie online. Kisekelogi. Koro kisekelogi to koro wayawni file. Okay. Sani wan gi system e judiciary ma namba ni mar sime miketo samiketo gigi online. Namba ni mar sime no ema wabiro tiyo godo. Waoro ni SMS ka wanyisi ni koro gikigi to wayudo. To mae case number ma wami step amora ma ang' ne timre e case nini. Nyaka ang' ne wanyisi e SMS. Koro kisekelo gigo e court, ichulo 2,000 mar filing fees. Ma wayawni godo file. Okay. Mano kisechulo 2,000 no to koro wayawni file. Okay. Koro chik wacho ni ka waseyawni file to gigi onego bed ni dhi e Kenya Gazette. Monego gibed kanyo ndalo 30. Okay. Koro wan kaka judiciary ema watero ni gigi e Kenya Gazette. Gidhi e Kenya Gazette mondo ng'at mora kamantiere. Koro mi wacho ni ati samoro ng'ato oriambo. Samoro barua en mar miriambo. Wadwaro ni ng'ato ne. Ng'ama ni gimora ma paro mopogore gi gima ne chief ondiko ni. Owuogi onyis court ni mano to ken adieri. Anan nyathi mar ng'ama onindo ni to weya oko. Anan chiege, anan chuore to weya oko. Mane gimomiyo wamiyo ndalo 30 ka onge gimora ma watimo e file no. Ka koro watieko kamano to onge gimora ma otimore, onge ng'amo biro, onge anything, any complaint amora. To koro wach ni ero koro dhi karumo. Okay. Koro court mi barua mokwongo mami teko. Okay. Ma iluongo ni introduction letter kusoma. Mane mi iluongo ni letters of administration. Makoro yango administrator jabende. Okay. Makoro jok moko manu yero, mane uwacho ni magi jok mudwaro ni gin jotelo ka. Jogo ema koro court miyo teko. Wacho ni koro jogi to nu yero to ero koro wamiyo gi teko. Okay. En do mana kata court mane mayalo wach ni samoro ng'ato nigi mwandu moyo 20,000,000, mwandu ma ilaro kata ka ma indiko ni succession ni en below 20 million.
Ma en doho mane mang'iyo kura ahinya? Chik wacho niya, ka mwandu ne oingo milion 20 to kes no iyalo mana e high court. Okay. Court mamalo. To ka mwandu ne milion 20 kadhi piny, to koro mano koro e court mapiny ma koro waluongo ni magistrates court. Court amora mani piny koro nyalo yalo wachno. Letter of administration me wacho ni ma bang' ndalo 30 koserumo maonge ng'ata man gi tog gima chief nondiko ne. Imiye ng'a? Koro letters of administration ni wamiyo jotelo mane familia oyiero. Okay. Mane anyuola oyiero iparo ni mokwongo mane gibet cha. Yes. Ne giyiero jotendgi kendgi giwegi. Kendgi giwegi Mondo koro gi own the process. Mondo koro ng'ama giyiero no. Kendgi giwegi giyiero ng'ato. Ginyalo yiero ng'ato achiel, ji 2, ji 3, ji 4 kaka anyuola neno. Ng'ato nigi weche mag lope gi weche mag mwandu jabedo gi weche mang'eny. Samoro yiero ng'ato ji 3 kata ji 4 kata ji 2 mondo gibed administrators mar mwandu mar marehemu ni kaka idhi pog mwandu ni. To paro nyalo lokore nikech ung'e ni samoro gini ber moro ni e iye ka. Bentiere kaka inyalo gole process ni titimo nang'o? Nitiere. Koro ineno ka court osemiyogi barua mamiyo gi teko. Ng'ata ma at any time samora mora ma ng'ato neno ni en gi utatanishi amora onyalo bire court. To wach ni waloko pachwa. Koro kok giwinjore kaka anyuola kendo inyalo dokta anyuola wacho ni waloko pachwa, wadwaro golo ng'ani, wadwaro kelo ng'ani. Kata kok giwinjore to court koro dhi bedo piny winjo ni en ang'ono matimore. Udwaro golo ng'ani nang'o. Koro mano koro court bedo piny winjo ng'ama dwaro donjo, winjo ng'ama dwaro gologi. Gikelo gimore court miluongo ni objection. Koro ka gikelo gimiluongo ni objection no to koro court bedo piny to winjogi. Winjo gima gidwaro wacho ne court. Bende wan gi time frame ma chiko yango ni nyalo winje wach mar objection ni koso? Ndi wach weche mag logi gin weche mamako chunji ahinya. Chik oyie ni kochopo weche mag succession gi samora mora ma in gi wach to bi inyiswa. Mapiyo kaka nyalore. Onge deko. Onge deko. Samoro inimi yalo wach ni kaka jang'ad bura to samoro transfers bende ng'eny ga. Kiwuok ng'ama koro ka wuok kan kuri gigeno kuom ng'ama ne gichako godo process mane kitwa ka wuok ka sani kaka an kaka mega to ogola samoro tera Kisumu. Nitiere mana magistrates moko bende manyalo winjo wachno. Maonge gimoro ma wan gi process ma onge gimoro amora kae madhi nindo madi wach ni koro wach ni dhi leo. Gikawa kama na wecha ema gimbe gikawe akawa gidhi kode mbele. Jessica, na winjo kanyo ka mheshimiwa magistrate, principal magistrate oyangono maler ahinya ni gik moko itimo online sani, e-filing itimo online sani, judiciary of the digital. Mi aparo Anna Madi, former chief registrar, kana wuoyo kod ndalo moko ka. To kata kamano ok ji temo ng'eyo ndiko gik moko kalore koda dwaro mar chik. Nitiere the legal language. Un kaka landeso konyo ji nade wach ka. Nikech mane chuny wach mondo ndik gimoro makata ka mheshimiwa neno to wacho ni ma ondik e yo moriere kaka chik dwaro. Ukonyo ji nade kaka landesa? Erokamano. Koro watimo mano e yore mopogore opogore nikech samoro be mondo ng'ato chop mondo ng'e ni ratiro ne kata mag law okethi nyaka be nitiere puonj moro motimore. Nitie jok moko mokia kata ni gin gi rights. Koro gima watimo ga mokwongo en awareness. Wadhi e community, wapuonjo ji ratiro margi, wapuonjo ji gima sheria wacho, wapuonjo ji chike mopogore opogore mondo gibed gi knowledge mag chike mondi. Bang' mano be wan gi processes miluongo ni legal aid clinic. Bang' mano wabet gi ji twangiso ji ni ka in gi kes moro moro ma in go mantiere court kata mikia kaka ichaki, inyalo biro mondo iwuo kodwa mondo wawinja ne kes ni no mondo wane kaka wanyalo konyi. Samoro yudo mana ni en gik moko mag boundaries, samoro yudo ka en
en mar succession, samoro yudo ka samoro kaka jiodak, husband and wife, ntiere kaka ji pod laro mwandu. Koro wa categorize wang'eni case nini to chal nade. Bang' mano, ntiere wan gi legal aid process bang' mano ma koro wanyalo konyi kwa se yudo details gi, to waneno ni case nini onego dhi e court to onego dhi e court mane. Koro wakonyi e process mar filing succession kete kata kako wachono ni samoro gini onego tim online. Joma watiyo go sana sana iyudo ni samoro either gionge kata simu, ko kamano to bi gionge bundles kata gionge laptop mondo ginyal timo process ne. Koro kaka Landesa wakonyo gi technically kwa tiyo gi wakinde moko mondo wakony gi e filing process. But also follow up nikech iyudo ka language ma itiyo go e court samoro normal mwananchi ok understand. Kaka inyalo wach ni gazettement ng'ato nyalo dhi manye gazet. Koro ing'eni mago gik moko mopogore opogore ma Landesa nyaka wabie diere mondo wakonji mondo ging'eni ka giwacho ni gazettement kae kuma gini yude. Ka giwacho ni filing magi e documents. Ket filing process no bibo dhi tiyudo ka ntiere forms mang'eny. Neno mana PA1 1 2 3 4 nyaka 18 tikiani chak gi kanye. Nikech e process mar succession no bi kada medo matin ntiere jok moko ma kapo chako succession ber mondinge ka ng'ato ne nigi andika kata ka noonge go. Jok mane onge andika samoro yudo ka yot nikech koro gibet piny to giwacho cha ni kama kaka wadwa pogo. To kane un gi andika nyaka wang'e maber ni andika ma un go ni ben andika ma halali. Bang' mano koka maybe samoro court fuatilia ga andika ma ng'ato nigo. Koro be understanding processes before the court, during the court be wamiyo ji advice kan tiere technical support nikech judiciary bok de chung kodi ni koro mako lueti ni koro wadhi together wa team succession. Nyaka bed the other side mar wakili mondo konyi mondo understand. Koro chunyi wach ne joma samoro ne ng'at ma mareme no ndiko will gine magi initiate gine magi buko wachne jok manoko ndiko will. Dong podi chako nikech for you mondo wach ni ng'ato notho tudwa pogo mwandu ne nyaka ung'e maber ni kantiere kaka dohero ni mondo mwandu ne opogi mano de bed ni ndiko. To kano ndiko to nyaka wamany mwayud ni gino ni kanye. To samoro ndiko tindike marach makot ok biye. Mano be ntiere necessity mar mondo waelewa ni will ni no samoro ok bitiyo. Kaso ntie jok moko be mawacho ni giweyo ok andika lakini koro giweyo will gi dog. Na wacho ni love ni en mar ng'ato timore nikech jaduong' kapok onindo samoro luongo wuode moro manogeno ni Kanyasa okawa tim ABCD. Dhano to be opogore nikech samoro koro ifwenyo ni ka noseluongo wuode no chik wacho ni kata ko wache gi dhoge ntie gik moko monego bed ni timore. For example kata ko luongo wuode no nyaka luong kwaru moro luongo wadgi moro mondo winje ni gimunyiso wuode. Janeno nyaka bedi nikech koro timore ni koro ka jaduong' osetho tiyudo ka wuode ni koro riambo matin. Kokineno bedo gi tatanishi koro ji wacho ni wawewa wachno wapog manyien. Koro ntiere processes ma legally nyaka be ufuatilia kane en miwacho to nyaka o follow procedure moro ma ondike. Jessica gini bende mulo nyaka ginene nyithindo manyiri mose dika tendo so wagogni gini mulo jite nikech e Kenya king'iyo number 1 kwa chako gi constitution ma wan go. Constitution wacho ni both joma chuo gi joma nyiri nigi right ma equal mar bedo gi land donge. Number 2 wacho ni king'iyo weche land ntiere principles moko mondik mang'eny ma wacho ni kwa timo weche land nyaka wafuatilia principles ki. Mokwongo en non-discrimination akia kaka dawach gi dholuo en non-discrimination. Akweda mora mora kik bedie ni kori neno ni ma nyathina manyako ma nyathina manosedhika tedo ma nyathina ma pod tin etc nyithindo te ket sama koro ng'ato tho ten ing'iye ka gima madong wuonu to wuonu nigi parental responsibility donge. Ute un nyithinde katubed mana ng'ama chuo kata ng'ama mamiyo to sana yudo ni practice ma wan go kuonde madake gi yudo kitwa gi timbe wa yudo kani joma mon samoro dhi chien matin giwacho ni wadwa we lobni mondo koro owete wa mogedeka lakini chik wacho ni kata tinde judiciary e practice wacho ni kama ne gimidwar timo biye court mende wach ni anoka dwa lobni kiwache mbeleji but ok debed ni koro ni owete uamua ni koro unudhi adhiya unokwa miu unokugedka manok nyalre mani nyalo donjo negi kendi dhi e court mondo imbi yude lob. Imbo pogni moro opogna lob
Kendo tinde fwenyo ni jipo nikech ka ng'iyo tinde kaka ngima tinde nitie ayudo ka nawacho no pogna osiepega moko ba fwenyo ni tinde be gin gi lo kendo samoro yudo kata ni wuonu notho to miyo nyaminu moloyi nikech maybe ntiere kako neno ka nyaminu nigi responsibility moro. Okay. Mheshimiwa weche gi ogajore manade ne yawa. Kama na inya. Koro banka letter of administration ni osechiu. To ngamo me baruane onego tim nade mondo jogi obed gi title deeds. Aya koro bank nikech lo bedo mana mari kan gi title deed. Kaluo ji wacho ni pod wan gi namba mar lo. Ng'eny kabisa. Koro bank osemi letters of administration mokwongo no. Yes. Letters of administration no in as much as omi teko pod ok yieni ok mi teko mar dhi godo kalants loko lobno e nyingi. Chik wacho ni letters of administration no nyaka bedi 6 months. Ibedo godo 6 months eka iduogi kendo e court. Ki duogo e court eka court koro mi mogik kendo barua koro mogik miluongo ni certificate of confirmation of grant. Certificate of confirmation of grant. Kore certificate no mano samano ubire court bang dweche auchiel ni. Koro sano ekunyiso court niya wan ng'ama nonindo ni nigi mwandu ne nigi lobe aina ni mae gima to wan kaka nyuola wawinjore ni wadwaro poge kama ng'ane yudo quarter, ng'ane yudo an eighth, ng'ane yudo half. Koro certificate of confirmation of grant ni ema koro lero wacho ni wamiyo ng'ane kama to wamiyo ng'ane kama to ng'ane court omiyo kama ng'ane okaw kama. Certificate of confirmation of grant no ema koro anyuola kaw dhi godo ka lands registry registrar to registrar koro biro golo nu koro certificate titles e nyingu te mana kaka court ondike certificate of confirmation of grant no. Kopa gimondike certificate of confirmation grant no. Kopa kamano. Koro ng'ama no we oko kanyo to dong' mana oko. Koro registrar kendo ok nyal medo ng'ama ne onge kanyo. To registrar ok nyal wacho ni naneno ni omi mang'eny moingo ng'ane. Registrar nyaka lu mana kaka court owacho no. A certificate of confirmation of grant no. Omiyo ineno ntiere sama court omiyo ma ng'ata manigi wasiwasi amora nyalo biro. Kata 6 months no dweche auchiel no en mana ng'ata manigi wasiwasi pod nyala bire court ma o chung process mo wachi ni an gi wasiwasi to en mana kama. Mondo kik we ng'ata oko. Gini nyalo mulo nyaka chief nyaka registrar. Gini nyalo mulo ng'ata. Koro en bene sama koro biro kanyo en mana client maru kaka judiciary. En mana client onge special case. Onge wach akwayo ni wakawe simbe mag jopiny giwuoyo kodwa nyakora monga jwang nikech maendi en twak magalamor. Iwinjo kanyo ka Jessica wacho ni bende gibedo kanyo gi buche mag choko gi jopiny, gin gi paralegals kanyo, gin jo judiciary kanyo, gin jotelo mag loch nanga moting'o chife gi jogegi mar poro wach kanyakla. To ji bende ong'eyo ratiro mamulo weche mag lope. Wach mar succession osebedo ka en guonya ahinya e pinje mang'eny nyakora mogi. Nyuwinjo gima nyotimore e gwenge mag Ugunja ka chich ne nitiere ni ji maromo 9 manyo wang' ne gin mana weche mag lo emichech ni kamoro nokelo ka obila pod dhi nyime kotimo nonro. Okonego beno chope okang' makoro gima ng'ato ma Nyasaye mochiwo ikawo e yo makamano nyakwara mogi ka lure koda weche ma inyalo yal nikech chik koro nitiere. Mara mogi oyawre. Hello. Voli mare do chen jaduong. Hello, Victor. Akwayo gi muolo gi ng'uono. Hello, Mogi. Doko voli mare do chen. Oyawre. An pastor Bwaso Seda Marco Bura Masogo. Jakubura Masogo machiegni pastor. Apenjo madam ni to kadipo nono ni ng'ato no uso lo pege te to no onyuol katudo. Bang'e nyithindo gi koro dwaro lopo no nigi seche ma baba gi uso lo te gi onge min gi nosetho nyaka mama gi to gin yawuoyi 4.
kama dang gidi jote onge wuon gi no uso lo te be nitiere sirkal nyalo duogo ni nyithindo gi lo mora kata matin. Okay. Oyawre. Oyawre machiegni jawaya. Ma jawaya ko ni joweka. Yes. An ye kariyo. Yes. For example, babu ane pogo no lo. So ne pogo o Pedro wate ni ji wadi abilo. To kanisa be no ogere dala to wadi kanisa be tipo lo ka to bid. Kanisa do me sa to bid do me kanisa sa to bid mare. So ni pide mani ni ko mi lo. Ni pan sa ni pina ya ko de ko lo ka de ni pogo no ko ni te ko ni pina ya ko no komela. Ko sa ni ni pide ni pina ya ko de ko lo ko ni no komela. Okay. Na rio. Ni chifu moko ma to makosa. Chifu timo makosa. Ya. Yung sa taxation. Mo ko ti ya de mo ko ta ko dok. Ti ta ko ko baru ko de ta ko baru ya. Ya mo ko ta ka ti taxation ke de mala rio to sa ni mo ko na to. Apa ni ma ko ka ni yo to ba da ya ba ta taxation. Ni de du ti du ari ma ko do no ni yo ko ka de mo ko ya. Mana kali chifu de ma ko da de chifu de ma ko da la ma chifu ma ko ko ni ko ni okay. Jessica chief ma utiyogo seche ma un gi baraza mag jopiny mar yalo weche mag lope gi program malande sa timone. Otieno jawaya ywak ni jogi ma medo conflict weche mag lope. Chagi penjo mar Pastor Boaz Osida keni mheshimiwa principal magistrate inyalo chako gi mano. Koro ng'ama nigi lo manigi oboke manigi title deed mar lo mano lobe ene wuon lo ma sirkal oyango. Okay. Kodwaro uso lobe no onge kaka sirkal koro biro nyise ni koro ino kinyal uso lo. O uso lo mae en contract kinde gi ng'ama no uso ne. Okaw pesa giwinjore ji ariyo. Okaw pesa kuom ng'ani to miye lo. Onge kaka koro nyithindo biro igni moko kokalo ni koro baba wan uso lo oweyowa oko. Niwach lo nen mar baba gi to baba gi ouso lope to kaw pesa kuom ng'ama no uso ne loan. Principal magistrate wachno donjo na maleta ahinya. Itemo wacho ni bedo ni in gi jonyuol ni man gi lo gi title deed mano ko ngiso ni kaka ng'ama nyathine in gi ratiro e lobno. Mano e kaka wacho. Ionge any rights e lobno niwach lobno en mar jonyuol ni. Oken mari. To jonyuol ni pod ngima. En heche kodwa use. Modong nono. Magi minyalo mana kata jonyuol kaka ja pastor ketene. Mano lope. Giminyalo temo timo. Dongano ka chero ni dhi chwanyo ji mang'eny kaluwang' ni kawuon ni Jessica. Giminyalo temo timo en samo dwaro use cha. Item ni to koro teme wuoyo kode. Teme ineno ni nyalo kele court. Ine kinyalo loyo bura. To lakini mano en lope. To anyalo dhi e court wacho ni asewinjo fununu ni baba dwa uso lo. Asetimo wuoyo kode mong'isa adier dwa uso lo. To wan nyithindo mang'eny. Sirkal konyo anena. Mondo chieng' moro ayude kamoro wanyalo gede. Wanyalo kwayo makamano. Inyalo temo biro gi kwayo no. Okay. Inyalo temo biro gi kwayo no. Lakini lo kanyo lo en mar jonyuolni. Jessica idwa medo wach moro kanyo. Gima nyalo wacho en ni kang'iyo chik ka lo ndik ni Jessica Oluoch to Jessica Oluoch nyalo use. To ka samoro gima afwenyo gi jowa ni en ni samoro gin gi lo to lobno pod ok ondike nying wuon gi pod ondike nying kwargi. Kanyo maneno ga kantiere ga opportunity matin. Makineno ka ng'ato dwal uso lo ma en trust donge ma en ochung'e achunga. Kanyo ma aneno kantiere ga opportunity ma ng'ato nyalo dhi to diwacho ni ng'ani to uso lobni to lobni nowenwa gi kwarwa ok en lobe ng'ato binafsi. Nikech process mar registration be joluo tinde ok okawo gima serious ok no ka chwanyo ng'ato. But yudo ni ji we lo e nying kwargi e nying jo ok gidwa loko mondo bede e nying gi. Koro anane the only opportunity ma in go en mana ka lo oken e nying wuonu miwacho no. Okay. Jawaya yuwa kanyo ne
ne wuon lo omiyo nyaka kanisa lo mogere kanisa to nyithindo manyiri okome, be ginyalo duogo mondo giclaim? An swali mala an go ingeni samoro be ji wacho ga ni malopa to maybe gionge karatas ingeni kamano kaka ji odak ji wacho mana ni baba gin osetho koro gine magidong kaso gichako gedo donge kaso gichako pogore kaka gin jowuoyi abiriyo no to kaka Honorable Odaun osingisowa en ni succession ni ok ditime kumoro amora kata e dala ni koru biro ni koru luongo jodongo to wacho ni wan koro wasepogo wan koro watieko. Succession nyaka time formally. To unfortunately succession kitime to succession be ng'iyo constitution, be ng'iyo human rights, to ng'iyo principles, to nyaka principles go wacho ni nyaka bed ni kantiere joma mon mantiere kanyo gimbe nyaka giyud rights gi. Koro kane gitime mana mar wacho jowuoyi abiriyo gi wacha to gipogore to gibet kadage nyamin gi moro akudho ne wach mondo dhi oteme oyude lope kantiere kako nyalo konyore go nikech ji be assume ga ni samoro ka in gi nyaminu moro to udak Migori to dhi onyuome Sakwa unu wacho ni Sakwa kanyo dhi yudo lo to Sakwa kanyo ok do yudo lo nikech Sakwa kacha bo yudo jowuoyi abiriyo madwaro lopgi koro kantiere kako nyalo konyore go nyalo dogo dala mondo embo yud lo unless okodwa. Erokamano. Mheshimiwa Chief Magistrate, Principal Magistrate, sorry. Otieno jawak ni chief bende ma medo chwalo mach mar koko kalore koda weche mag lope. Kowacho ni succession mokwongo tim mar ariyo kendo gichagi bando mondo mi otim. Dodeng ma endi en chalo gima nego mach gi petrol. Ingeni chon ndalo machon ahinya succession ne rumo ga mana gi chief. Yes. Ji ok ne ngi chik. Koro familia kosedhi mana ka chief kama to ne gineno ni wan wasebedo piny ka chief kaka nyuola wawinjore ni kama kaka wapogo puodho to mane kako timore. To lakini sani gik succession gigi wach lo koro sani obedo gik maduong' masani onge kaka succession nyalo rumo ka chief. To one person nyalo mana yudo barua achiel, file achiel kuom ng'amo tho. Ng'at achiel no iyawne mana file achiel e judiciary. Koro ka gin gi fununu amora ni chief ondiko barupe ariyo, onego gidhi gi barua ni gidhi e file mano yaw ne ng'ama nothoni mano ndikne barua mokwongo cha. To ginyis kot ni ni chief ondiko barua mar ariyo. Or ka file osechopo e court because ng'ato nyalo bende ni obedo ni o file moro Kindu Bay to file moro Homa Bay. Gidhi e mar ariyo no to giwach ni kae to succession nosetimore to barua mar miyo wateko nosewuok. To court will immediately loro file no. Koro barua chief kanyo katimo to timo marach. Barua onego beni wuok mana barua achiel. Nyakoro mogi porobro medo ka usimbi achiel kachiel. Ka diponi in gi lek mar bedo kod ot molongo nyingi kata dala molongo nyingi to weche mag onge mar pesa ma kamoro neno kagima en pek maduong' ahinya. Daher mar ng'isi ni sani koro geno nitiere kendo duoko nitiere KCB Mortgage ni ka mar chopo lek mari mondo chop obed adieri makende kokalo kuom yore mag gedo kata bedo gi udi. Wakawo ting' mar atamalo 105 te mar kawo ting' mar gero ni ot nyakwana mogi kata mi thuolo mar bedo gi ot molongo nyingi kata dala molongo nyingi. Bende wabiro mi thuolo mar duoko hola ni ichudo e bwo igni 25 te. Nyinyo mibiro juogi kata interest en 9.5% kende. Nyakwana mogi bende nyalo biro yiero ni en kanyono mane midwaro ni igerie odi ni. KCB Mortgage mi oteku mar bedo kod ot e yo mahuyanga. Chenro mar Jenga Dreams ma bende mi thuolo mar neno ni lek mari no ochopo kare. Oyawe na ogana jo Kenya te ma ni tije magandi ka jo misodwe indikori kendi kata mana ne jo winjo mawinjo Ramogi FM Santo in diaspora ma bende package ma bende ber kodi. Wach moro ni oro pesa ne joge udala ni gedna to chieng' mibiro pichni emigoni udi ma okomoseger to kare mano ken mari nyakwana mga jwang'o kora tinde ng'eny to kara kamano chomri tir gi bengi mar KCB kawuono kija diaspora kod ng'ata mar mondo mi thuolo makama mar bedo kod ot mluongo nyingi chopo kare chaka wuono mana kitimo limbe branch man machiegni kodi mar KCB ne joma jo diaspora onyalo dhi website margi bende kuma thoth bende indiko mana ot ni mortgage 22522 kata ywa simu 0711087000 0732187000 nona biri achiel achiel nona boro abirio nono kata nona biri adek ariyo achiel aboro abirio nono
Maramogi oyawre. Maramogi oyawre machiegni. Oyawre telo. Ye bembe chiu Machiegni arani gupiye moroka. thuolo mari telo. Babu ni kupugu walu. Notoko kupugu. Notoko kupugu ulo. To ne wadungu mama. Koro mama siama ngane gidi kacha. Mokuongo kaduk chiemi iwegi wawegi wane gin rada dik. To wiga ariyo okamijini iwe dik nuenigi lo. Guwenigi. To wini machuko nwato kapoko kendo. Ngani babu machuko nwato kapoko kendo. Koro dayo nowacho nowadwa maduong' lo mar ng'ane chami. Koro logo imane wadidi. Lo mar wadwa maduong' manosiem ne dayo. Koro lo man wadidi no ema wantisani. To lo mar baba emnoka gomiyo wetariyo modong' ne wanie wang'wen. Koro wadong' bana ariyo ni lo nosiem no owadwa ni mane mwanyalo pogre koso wabende wanyalo chako mondo wadwar lo makem ne ma baba madana ariyo gidi cha. Mane penjo na. Erokamano. Mano duokero right away. Mheshimiwa. Yes. Aya, chik. Chik wacho kaka lo inyalo pog. Maka ng'ato notho. Chik wacho ni mokwongo imiyo chiege. Okay. Ka oonge gi dhako kata dhako noseweye nokwongo dhi imiyo nyithindo. Thing one en dhako. Mana minyuomo. Okay. Mar ariyo certificate mar marriage igolo koso. Certificate mar marriage okigoli. Okay. Mar ariyo en nyithindo. Chik oketo magilure ka wawuok e nyithindo wadonjo e brothers and sisters. Ka ng'ato otho ma ne onge nyithindo noonge gi dhako. Omiyo ka koro kaka gin ne ntiere lo mane osiem ka nen mar owadgi to owadgi ne onge gi dhako to onge gi nyithindo to koro gine magidonjo gine magipogo lobno. To ka owadgi ne nigi dhako gi nyithindo to koro lobno dhi ir chi owadgi gi nyithind owadgi. Okay. Alero kanyo. Awinjo kamikelo no. Koro chik oketo kaka mwandu ipogo. Ma ok wanyal dhi ni wapogo mwandu ne brother kata sister ka ng'ato to noweyo chiege. Ok wanyal kalo chiege to wadhi iro wadgi kata nyamingi. Wachako gi chiege komondi. Ka onge dhako kata chuore wadhi e nyithindo. Ka onge nyithindo wadonjo brothers and sisters gi parents. Okay. Okay. Gima dabed kanyo en ni sisitiza ni bedo gi title deed en muhimu kabisa. Nikech gimopimo nano en one of the things kaka Landesa watiyo gi mondilietebe. To samoro yudo ka awach ni gimoro marach otimre to one of them dies to wechiege. Ingeni en mayot mondo wadgi machielo cha mondo bi ogole lobni nikech lobni be onge nying chuore mothoeni be onge nying ng'at moro amora, nitiere nying ng'at moro mopogore. Nikech samoro yudo ni wan gi gimoro miluongo ni widow disinheritance. Ji biro ka chuori otho to ji biro goli e odi to ginyisi ni lobni ok mari to gidwa mondo idhi dak kumoro mopogore. Nikech title be onge nying chuori kaka magistrate owachono ni inyalo bedo gi right ka owach ni title ne ni nying chuori to ine thing one kako wachono. But ka title onge nying chuori to daka kanyo nikech ng'ato nosiemoni mondo dak kanyo. Succession en important nikech
kuseng'eyo kumonego dake tudhie kot tuwacho ni wan wasiwinjore uyudo lo muyud subdivision mondo ng'ato ka ng'ato mawacho ni kae madwa gede mondo obed gi title deed for security mari mar chiegi gi mag nyithindi mondo kik kaw lobno ka gimoro time. Kata mana dau ma jakori osiemo ni kamoro nyakwara ine nyakwara mageno bathe kacha mi kacha dhano ing'eni be jalok wach ma dau man gi jogene madongo dongo mag nyithinde ma yawuoyi gi manyiri nikech samoro ifwenyoga ni gimomiyo iyudo ka jok moko iriembe lo en ni gima ne ng'ato ng'iso chuori koro dwa loko wachono ni en noko wacho kamano koro ng'isi ni nang'isi ni nyalo dak mana mar period matin to notame yudo lo koro nwawene wan wadwaro lopwa ng'eyo koro ber ka ng'ato kowacho kaka iwacho ni dani opsiemoni to ka dani dwa mondo ibed gi lobni adier to timuru succession mondo yud lo. Wacha gi dhok ni ema gima tero wakando ka joluo nikech ok wayud titles emomiyo yudo ka chieng' moro ng'ato beda dala ne to ng'ato chako fencing to kelo ni barua to en gi title deed kia ni nodhi Saadi Kalans dala masa bedigni moyo 12 ini bet gaveta donga wijo kan chik moro mawacho ni kisebido elo kuom thuolo moro mogwaro to mano koro chalo ka gima koro en lopi maonge ng'ata moseyungi. Adieri nitiere chik mawacho kamano igni 12 kanise bede lobno to lakini nitiere gik moko moket mondo inyal wacho ni an kaka chiko wacho ni atimo adieri nyaki bedi kibede lobno ka wuon lo ong'eyo ni bedo kanyo to onge gi wacha mora kodi akia wuon lo adhi ageda kamoro to kuom igni moro hewa 12 no onge ng'ama osechapa asada kanyo makao kanyo kaka kor dalana gigate atimo kanyo maonge ng'ata moseng'ur nyaka bed ni wuon lo nong'eyo ni idak kanyo to ok ong'ur ini wacho wach squatter nyaka bed ni nong'eyo ni idak kanyo mane makoro chiko yie koro wacho ni wuon lo ong'eyo ni isebedo kidak ka to wuon lo ok ong'ur wuon lo onge gi wach kodi igni 12 wuon lo ok nyal biro goli koro mano koro in koro mai lobi koro kot mi teko no to kot timo order to koro in mi iyudo oboke to ka ne wuon lo ne kia in kia kata wuon lo to mano ing'eyo kanyo ok idonje maber mano chi koko support adwano make mana kanyo nikech ne wachako modeko matin wabro ng'eyo ni tok weche manyien ma sadeka mibiro keno kanyo kod Vincent Otieno wabro dhi nyime kod kao penjo mag jopiny kod Magajwang kik idiri nikech kawuono duoko nitie kanyo kod Magajwang kokalo kuom chenro mokeno kanyo kod riwruok moko mar piny owacho ma iluongo ni Landesa iwacho ni bedo gi ng'eyo joluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko dwaro maduong' en golo doke iti mar ng'eyo matut ewi weche mamulo ratiro mar bedo kod lo wach maduong' en ni nyaka ine kaka inyalo manyo title deed e yor chik mar piny Kenya ng'eni nitie jomoko ma kowach ni umany title deed ginyalo tiyo gi riekni gi yore mamoko mag manye e Kenya ka weche thoth ndi saa 3:01 weche manyien kod Vincent Otieno. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaure nyakwar Magajwang kendo machiegni. Jatend migawo mar weche mag teko James Opiyo Wandayo jiwo jopiny mondo miyo obed mana gi horuok e seche ma nonro dhi nyime ewi gino ma iwacho ni ng'at moro mapok ong'e malong'o ne owang'o e ot familia moro mar ji 9 e sub-county ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Kane ochwalo ute mag mos kolore kod wachno, jatelo kata kamano ne owacho ni osetemo timo tudruok gi bede migepe ma winjore kendo koro nyisogi ni gine ni nonro matut otim ewi wachno mapiyo kaka nyalore mondo mi jok motimo tim makoch machalo kamano yudi machwe maki. Wandayi mane oloso gi nyakalondo mar amo ka en e piny mar Amerika bende ne owacho ni jopiny kik koro dhi nyime gi kawo chik e lwetgi ka onyisogi mondo mi gichiw thuolo mondo mi nonro timre yo makare. Timo Musainya ku masira motimore e dalawa ma Ugunja ka ji 9 mauki familia achiel owito ngimagi e masira mar mach e gweng' mar Upanda e ward mar Sigomri. Kata obedo ni wachni oyuda ka anie wuoth e piny mar Amerika kaendi asetudora kod migepe mag sirikal mowinjore mondo otim nonro
mapiyo kaka nyalore ae adiera mar wachni mondo ong'ere. To gi sani akwayo jodala wa ma Upanda kod Masigumre gi Ugunja kwa jumla ni mondo wanyama na kwe. Kik waket chik e lwetwa. To warituru mondo nonro orum. To ne anyuola mag familia manowito ngimagi e masira mar majno, jatelono kata kamano singo mar biro chung' kodgi e kinde ni makoro gine matek kendo neno ni giyudo ratiro ka otenore kod wach manotimore moweyo ji gi buok mokalo e gwenge makono. Ni familia gi anyuola to kod osiepe mag yamo ito ngimagi gi. Amedo singonu ni wan kodu kanyakla e seche machalo kamaendi ma un gi lit. An gadiera ni Nyasaye biro medo ritou. Familia achiel mar jochiko magin dichuo, chiege kod nyithindgi 7 ne owang' ma olokore mirni bang' jal moro pok ong'e malong'o wang'o odgi e wi gino bende chich ni ne gilaro weche mag lo. Weche moko Nyakwar Mogajwang' en jatend migawo mar weche mag thieth pacho ka Eden Duale ogwelo komiti mag ji 13 mondo mi koro tim nonro e wi weche moko mosebedo ka wachore ni od thieth ma Medihill Hospital ma yudore Eldoret timo ohala machiko kopuodho mar uso funde mag dend dhano e pinje maoko. Duale ne ogwelo Elizabeth Bukasi mondo mi koro bed jakom mar komiti no mabiro timo nonro ma igeno ni biro rumo e thuolo mar dweche 3. Apudno onyisi mondo mi koro twag kod jolony weche mag thieth ma iwacho ni osebedo ka golo funde mag dend dhano go, jok machiwogi kod jok ma osebedi ka imiyo fundego kuom thuolo mar higni 5 mokalo chien. Gie sani osiptal mar Medihill itimone nonro e wi gino ma bende wachore ni ogolo nyiroke mag jo Kenya modhier maonge kod nyalo to chuo chulo gi omenda maromo Sh254 kende kaito bang'e ochuo uso nyirokego e pinje maoko e nengo maromo $3.2 kuom nyarogno ka nyarogno. Nilikuwa nimekataa and then kuna siku nikaanza kusota kuwa broke, sina anything kabisa. Nikabidi niwapigie nikamaliza ile deal ikoje. Nilifanywa operation at Medihill. They remove my kidney but nilikuwa nimekubali. I agree with them that they will pay me. I regret. Nimepea mamangu a hard time and then nimeaibisha my family. Komachielo en jakuny mula moro nyowito ngimane kamachielo to yudo hinyruok marach mokalo kolure gi masira mane otimore kar kunyo mula moro mantiere gweng' ma Papa Kamboha mayudore Barding sublocation e county ma Siaya Manyoro. Alphonse Weuchieng ma jahigni 24 nyotho, seche bende Carolina Koth ma jahigni 28 manyore gin godo e chenro mar kunyo mula to nyoyudo hinyruok marach mokalo bang' genge bugo mar kar kunyo mulano osienyore kendo ikogi ka gin e bur kanyo. Kolure gi lipot mar obila kotenore kod wach ni ji 2 go nyoni e chenro megi mapile mar kunyo mula kinde bende nyo girodhno kod masira machalo gi mano. Caroline nyori godo e od thieth ma Asban Hospital kama pod itimene chenro mag thieth nyaka sani ka ringre mar sawe to nyogol mochweyo tere kar kano ringre mar jomotho ma Siaya County Referral Hospital. Weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en ni gavana ma kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja koro seyo piny owacho mamalo e wi wach oula mathoro pong' kendo donjore e ute ji ma odak e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kaachiel kod chal mag apeyni masani koro dwa kethore mokalo dier boma. E wi mano koro Sakaja wacho ni onge kod pesa monyalo loso godo apeyni e dier boma ni mar sirikal mamalo okone omonego beni miye pesa to ninde pesa kendo tamore golo ne omenda monyalo konyogo e chenro machalo kamago. Jatelono ne owacho ni odundu mag pi kaachiel kod mag pi minyaga e boma ma Nairobi gin mago bende olosi e yo mayot mondo mi koro geng' mano oula ma ikelo kod koth matin. Kambende wacho ni kaponi koth ochwe mathoth e kaunti ma Nairobi to koro odundu ma gin godo ok nyal rakore kod pek mar pi mar oula ma ibiro kel kolure kod koth machalo kamano. E wi mano kwayo jodak ma wuok e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Nairobi mondo mi koro bed mana gi horuok ka owacho ni embo wuon protemo sundo piny owacho malo mondo mi kaber to miyo omenda ma onyalo konyo godo e loso chenro machalo kamano. Wechegego ne obiro mana bang' ndalo manok kende bang' ka jatend piny Kenya William Ruto ne nyiso senators kaachiel kod jokanyo mag od bura malo mondo mi koro yiene obed kod teko e wi pok mar omenda
ma oket tenge ne apeini ma ong'ere gi dho ngere ni Road Maintenance Levy Fund. In our country, we have two categories of roads mainly. There's also international, but two categories. There's national roads and county roads. County roads are more than 65% of all the roads, but all that money goes to only national roads. So the road I was talking about intervening, Ojizo Kipande, is under the national government. Jogo Road, Agwin Square, all this under Kura, Kera. And so when I heard, and I was away when I heard the former Prime Minister saying that, look, all these agencies should be under counties. Why is the Kenya Rural Roads Authority doing roads in the CBD? And so in a few months, let the rain subside in June, mid-June, you'll see a big change. I can promise Nairobians that. I can promise Kenyans that. Komachielo en ni japuonjre moro mar mbalariany nyo negi machiegni kod dho wath ma Kisaka mayudore Suba North Sub-County County ma Homa Bay bang' tulo muoche kind jolupo e nam Lolwe ka gilaro kar lupo. Duncan Otenga bende ne somo mbalariany ma Meru e hike mar 3 nyo rado gi thone kinde bende nyo en chenro mage mag lupo e dho wath Malela mayudore kar chung od bura ma Homa Bay Town ema ywaruok nyo duogo wuok e kinde kod jolupo wetegi ma wuok e dho wath ma Kisaka ma bende nyo wacho ni japuonjre no nyo odwa lak ma odhi nyaka kama ok onego bed ni olupe. Kowuok e kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa Alia Beach gi ler mathoth e wachni. Lweny ma osebedo ka dhi nyime e kind jolupo e dho wath Malela ka chud bura ma Homa Bay Town gi jowetegi ma wuok e dho wath ma Kisaka ka chud bura ma Suba North e wi kiewo mar kuonde mag lupo e nam Lolwe osebedo ka kelo tho mag jolupo e dho wath Malela ka jolupo bura bende oseyudo hinyruok maricho bang' lweny mapek muoch e kindgi e dier nam kilaro kiewo mar lupo e nam Lolwe. Japuonjre Duncan Otenga mane nitie hike mar 3 e mbalariany ma Meru ne ogomo wito ngimane ndalo 3 mokalo gi moko kuom jolupo mawuok e dho wath ma Kisaka bang' ka lweny ne muoch e kindegi ka jolupo go ma Kisaka ne seyo jowetegi Malela kuom ne dhi lupo e kargi ma rech nyuole ka ringre rawerano to noduogo yude ka jonyuolne to yogo kit nek makoch mane otimne wuodgi no. Nyathina nonege yo marach kendo bete ka nyathina ka gima en jakuo to ok nyathina onge gima osekwalo. Nyathina en nyathi ma innocent ma ok duoka kata ng'ato. Adong kenda dano weya gi lweta makata kuma bro goy lweta onge. Sirkal yie ukonya egi yie to gwe manege mabari yie machak duo kal kuome gi injin. Familia mar jalupo no wacho ni osebedo ka odhi e chendo mag lupo e kinde mane rusa mar manyo kaka nyalo konyore e mane oromo gi thone bang' ka jowetegi ne ogoye ma olwar e pi bang' lweny mapek muoch e kindgi e dier nam. An Johannes Otenga Uma Duncan Otieno Otenga mothoni ma nyathina nodhi menyo mana kaka ji bende menyo to awuoro nek ma timore e nam Lolwe ni ma nam oketi mpaka ma ng'ato ka ng'ato ng'ado nam ni mano lope. Kwaro ni mondo sirkal odonje e wachni otieki wach mar nek me namni ma wath ka wath okaw mpaka mar nam ne margi to wath mar Kisaka nodhi ovamia gi e nam to duokogi to kendo goyogi. Nyathina manyo ni e University ma Meru kuma dhi tieko higa manyien koro ging'ado lekna gi kanyo. Collins Okoth Dan Otenga en omera kuyo kaka jowiga community mangima nikech Dan ne en ng'ama somo en nyathi manie university tadia kodhi e nam nikech nam ema nyithiwa menye gi boda boda koro ngimane olal e nam mpaka mokete nam kani onge ng'ama oselando kata sirikal pok owuok oko mondo oland ni ka en kar jomagi. Jalup ruoth ma Homa Bay Town Salim Nyauke wacho ni japuonjre no nogo kod kite kaachiel kod gige lweny mamoko manomiyo olwar e pi ka owuok e yie mane gitiyogo. Mano timore no ber rawera matin odhi yor menyo yo mar nam to loba sade ne gidhi gibedo gi lwenje moko matindo tindo mano kelo gocho mare gi joma Kisaka en gi hinyruok e wiye mag kidi nochope apani bang' kidi chope to apani nobedo unconscious mano yudore ka nogore pi. Jatend migawo mochung' e chenro mag lupo e sirkand kaunti ma Homa Bay Sara Malet ne okwedo malit mokalo nek mar rawerano kane osiemo jolupo e wi tim mar muocho tulo e nam Lolwe. Lweny nobedo gi kind jolela gi jo Kisaka ma yudore Suba North. En criminal case, investigations are underway kendo postmortem nyaka tim, bero nyaka tim mondo koka report ochiw e wachno. Jalupo ko yiene dhi gi weapon e nam. Nikech the moment meeting weapon onyiso ni wegi, imbe inyiso ni you are a criminal. Iikori, jalupo ko winjo bene kawo chik e lwete. Ka dipo ni kata mistake moro yudi e dier nam kuro, nitie joma rito nam. Komaki e dier nam, ibiro mana terie kot, to ko yiene jalupo kawo chik e lwete ni giting'o kidi, giting'o bede gi tongo. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abi. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Chiembo wang' nyo obedo e tesend obila mar Rongo e kaunti ma Migori bang' ka ji maromo 57 mane obila oreso e kanisa mar Melkio
St. Joseph Missions of Messiah Africa Church gomo ni ok giwuoge tesendo bilangang ni mar ne gikia kamora mora maginyalo dhiye tok ka oseriembgi kanisa ka giwacho ni gin kama ging'eyo onge kopogore gi kanisa no ma obiro mana bang' dala achiel kende bang' ka sirikal kokalo kuma Peace County Commissioner gwenge makono loro kanisa no kolure kod weche mathoth mosebedo kaluoro kanisa no kamoting'o nyaka tho mag ji mamoko ariyo mayande ne odhi e kanisa kanye dwaro resruok kotendo kod weche mag tuoche mane gin go to kata kamano ne giwito ngimagi. Jafwambo mar kaunti ma Migori John Juma chiwo ler mathoth e wachni. Kada bed ni piny owacho kawo kalo kuma pisno mar County Commission e kaunti ma Migori e kinde mar ariyo mokalo ne oloro kanisa no mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa moyudo gigo mag rongo kaluwore kod weche mathoth bedo koloro kanisa ni ma oting'o tho mar ji ariyo e kanisa no mane odhi manyo chang jokanyo mag kanisa ni mabende ne piny owacho koro kono ni odar kendo kodhi e kuonde mane giwuokie nyaka sani koro go nyon ka obila e gigo mag rongo. Barale closed the place and we have put officers to take charge. We have declared the place a scene of crime. As to whether there are other people who are buried there are processes that would allow us to confirm that. Processes in court. Some of you have had an experience to talk to them. You can obviously see there are people who are not logical. Quite a number of them don't come from Migori. They have a leadership which they will not declare. The church is not registered because the certificate we got was a Companies Act incorporation are pursuing all those grounds. Esama bende koro bila koro ol e kanisa ni mane ng'at ma bende koro dok e kanisa ni jokanyo mag kanisa ni nyaka sani bende koro ramo ni kanisa no ema gin kaka dala ma gisebedo ka gidakie kendo onge kuma gidhiye ka bende nyaka sani koro pod gigo nyon kendo gintie e tesino bila no marongo. Kamishona ma Migori Mutua Kisilu mabende ne oliwo gigo mag rongo ne wacho ni kanisa ni koro lor kendo jokanyo mag kanisa ni koro nyaka dhi kuonde mane giwuoke ka bende wacho ni nyithindo mabende osebedo kodak e kanisa ni to onge wuone kata minegi gin giwegi idhi ketgi e lwet apisas go mag nyithindo madhi terogi e kuondego mag jot. We have children whom we have got to go to obtain an order to so that we can keep them safe, because if you talk to them they would rather be together and die together rather than be separated. And we think that as government we have a responsibility. We have talked to them every right, even right to worship, as its limitations, because right goes with responsibility. Mutua no ane koro pod gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod gigo mopogore opogore ma osebedo ka dhi nyime kanisa no kaachiel kod kata yor andika mar kanisa no. Ne owacho ni nonro ma gintiere godo yango ni kanisa ni mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah of Africa en mano mane ondiki kaka kambi kendo kanisa. The church is not registered because the certificate we got was a Company Act incorporation. Are pursuing all those grounds. E kinde ma gibede koro dhi nyime oganda mopogore opogore mogigo magno kaachiel kod gwenge mamoko ne ochopo e tesino bila no marongo marango podi moko kuom familia magi mane olal koro osebedo ka nitie kanisa ni. Asewuotho ma wuon gi notho. Asewuotho ma higa madhi mana higa mar 8 pok ayudo nyathini. Koro kama entie ok ang'eyo. Koro adwaro sirkal mondo konya. Aol osechamo nyaka lo motieko te. Moko kuom familia mane ochopo tesino bila marongo ne oyango ni moko kuom familia magi mabende olal koro nitie kanisa kanyo. Adheto noweya ka na jadwich adeko weya kapok achako kata ma wuotho ka nodhi lemne kuno ne en gi tuo moro kaeto nyimena nagi bende noluwo bang'e higa 2005. Koro are 2005 nyaka sani jogi pok oduogo dala. Adhina to ka notho to nokokona oduogo kona mana ni madhina nosetho. Koro ne an onge gima nyatime kata nikech alonge gima chal kamano. Nyaminwa achiel modong' no nitiere i ka polis ka nasedhi manene nyoro nanene kawuono bende asechaka nene. Dwaro nitie bende mondo koro piny owacho kodhi nyime kod nonro matut ka otende kod kanisa ni kendo ka okang' mar chik. Ne Nyakalondo Maramogi Kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachope giko mar weche manyien nyakwana moko ne gin mago ma otuch e kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 ne weche moko manyien adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno.
agomo ni kora tie gi welo mondo kora wegi thuolo kata gonygi dhulu mar gonyo ni to ber ahinya mondo wegi thuolo nyakora Mogajwang ka waluongo twak mantiere kae. Nitie penjo mang'eny ka ma ji penjo ka, to akia ni Landesa bende nitiere kod gima waluongo ni contact center ma jowa mawinjo wanyalo bedo ni oro. Apenja mano nikech nitie mamoko ma kamoro thuolo ma wan go kawuono ni ok nyal miwa yot mar duoko gi te. Iwinjo nyawadwa ne penjo wach mar iluongo nang'o winjruok mar anyuola, community land agreements gi ji winjore awinja ni bende en gima chiko yango sani ibiro duoko mano. VOJ joma ne ong'iyo lope mane pod nitiere block ma pod nigi nying kwaro, jogo winjo matek sana nikech lo mapok opogi nyikwayo duogo lokore kendo kedo ji kod yalo nyaka lope mane bende ousi ka ji dhi chulo nego wegegi school fees or hospital bills. Jomoko bende tiyo kod rieko achiel maricho ka giko liud kod chife ma corrupt e uso nyaka gundni mag jowadgi. Rule mar chife e uso lo en mane kikatiba, king'iyo katiba. Okay. Victor Musna Wendo, yawa succession mar lo ang'o momiyo en expensive kamacha, to bende ng'ato nyalo timo succession ma ok okawo surveyor. Jogo mayo ji pesa sana. Anotis Wood Adwen ka Thika town wacho kama ne ote mare kae kamano odong' ahinya. Moro ka ndi wacho ni maka juma oyawre. Alafu wach succession osekelo shida matek kabisa nikech iyudo ka chiefs moko kao ga side gidok ne joma lwetgi mor e anyuola to giweyo jo chandri gi tabu. Koro tim nang'o kata wachom kure. Okay. Machielo kae ndi wacho ni Musna jolony. Penjo mara en ni donge aparo ni lo ma janyuol ni ong'iewo en ma ok nyithinde nyal lose wiye, to ka en mar inheritance to nyithindo nigi ratiro mar dwaro pok margi. Mar ariyo, ka udwa pogo lo mar wuoro to yuoru moro ne odhi bang' tho chuore kasto duogo kapok opog lo, ben gi ratiro mar yudo lo. To ka wuonu ne nigi mon ariyo kata adek ojado, nyaka administrators bed adek koso achiel oromo. Ma Paul Udi kane Asumbi wuod Asumbi kane Mombasa sani. Erokamano ahinya. Oyawre maka juma. Mosna wakili Angeline Odao mano nyar Kochia. Oh, okay. Apenjo ne ya wuonwa ne nigi yawuoyi adek. Wuoyi maduong' no thoro ndiko nyinge mag lo e nyinge to weyowa owetene ariyo. Koro negi senindo adong' kenda an wuoyi mar ariyo. Koro sani nyocha ayudo title deed an godo. Wuoyi mano ndiko nyinge lopegi onge. Wuoyi mano oweyo mana chi wuoyi maonge kod nyathi. Ma datim nang'o mondo okuta wuodo ohero Kochia. Okay. Jaduong' ok nyal uso lo abal ka en gi nyithindo. Mano miriambo. Iwinjo mano? Ni jaduong' ok nyal tho usa lo abal ka en gi nyithindo. Mano miriambo. Mano winjo moro wacho kamano. Okay. Konya kod wachni ananyanga mako pio jagogo Katuma Arujo Ward. Kwarwa no tero mama moro e dalawa koni to miyo ni no konyuol kata nyathi mora. Mama ni noi e ilo peno. Koro seche ma ne ipogolo nyinge na yudre lo kod jaduong'. Koro nyakwaro biro ni dwaro lobni. Bende onyalo yudo lobni. Ananyanga mako pio jagogo Katuma. Apa nuwinjo wachna no. Okay. Machielo kaendi Mosna Wendo. To penj na wendo niya, kapo ni dwa team succession to the remaining family ok owinjore romo, be jomoko ok dwar, yani onge winjruok dala kanyo. Koro penj na jalony ni to ere method ma inyalo tigo apart from keto all these family members together. Penjo mar ariyo ni ka ng'ato ok nyal dhi individually mondo otim succession. Omondi Odongo Odaro Emmanuel kanitie Muroni Samba. Mosna jalony ka janyuol ni nosetho ahinya to jonyuol te kapok opognu lo
he was the biological father, but nying mane ondiko e lowo opogore gi surnames ma watiyogo. Wanyalo timo nang'o ka wadwa timo succession? Okay, owacho na kanyo ni kik iluongo nyinga. Weche mag law are very emotive. An bok aluongo nyingi tenda, erokamano ahinya. Wuoda dwen ka nitiere Thika Town, apani penjo ni nasepenjo ka. Oyawre mosna wela mora ahinya ka gipuonjo weche. Achiko ita maler, an akwayo namba kaka Dayod gi Uma Kombea wuod Nyakach kani Mombasa, erokamano ahinya. Ji dwaro nembniu kabisa kaka jo Landesa. Polo Baya jakabonyo kanyal gwal mosna jolony. Ji mondo temo dhi e doho ka gin gi issues mag law. An doho nokonya ka nodonjna gi janyiepo mane dwa medo law ma oingo kama nonyiewo. O advice kado kwa ji ni mondo dhiure court ni kanye ma ratiro biro yudore, erokamano ahinya. Oyawre mosna jalony. Kwarwa nosetho. Baba be lopwa nigi shida, be anyalo rie kaka en map kapok atimo succession. To nyalo bedo pesa di kama Isaac Abuto. Penyna jalony. Kwarwa nosetho. Baba be lopwa nigi shida, be anyalo rie kaka en map kapok atimo succession. To nyalo bedo pesa di. Okay. Daka neno moro kendo ka ma danga penji kendo ka aparo ni thothne girumo. Ka dipo nitiere penjo mar ng'ato ka to inyalo nuoyo ore kanya kwara mogi mago ote maneno kochopona e yor SMS kachiel kod WhatsApp ma studio mar Ramogi FM ka okinyi ma kawuono. Welo thuolo kore maru mondo koro walung twak ma kawuono. Abro chako kodi jang'ad bura. Awinjo penjo. Penjo ng'eny. Samoro nitie moko mabiro kala. Yes. Abiro temo duoko. Erokamano. Awinjo penjo moro ka ng'ato penjo ni chief bende nyalo uso lo. To rules mage ma chief nigo mar uso lo. Chief onge gi right amora mar uso lo mar ng'ata. Okay. Maka mano timore to ng'ano should be able to report chief no. Chief bende ni mana gi jatendgi through the administration process. Chief amora ma iwinjo ka uso lo to lo en mari, chief onge gi that right. Igdhi ing'iyo wan gi jok miluongo ni ACC gi DCC mani in every area matelo ne chiefs. Ng'ata mora maneno ka lope iuso gi chief onego bed able to cow those channels. Ng'ato penjo kanyo ka a surveyor is needed. Biro bedo maber ka gi involve surveyor. Especially sama gitimo distribution magi yeni ng'ane in kauma to ng'ane in kauma. Ka giseyudo barua mokwongo cha sama gitimo distribution mar lo, ber ka gikaw surveyor. Niwach koku kaw surveyor ema koro wawuok gi weche moko ni ng'ato dwaro rieyo kamoro manoko wuok maber. Ka surveyor obire ground, surveyor nyalo nyiso gini in lopi chakre ka gika. To biro konyo makoro ok wabed gi weche moko bang'e ni ng'ane boundary na in ni donje boundary na. In ni overstep, in ni donje lopa. Kido involve a surveyor to mago konyo. Aya, awinjo ka ng'at moro penjo kae ni lo moro miuso e wach ma lo miuso e block ni. Chik mar Kenya wacho niya, ng'ata motho nyaka utim succession kapok itimo gimoro amora e lope. Ma jok moko mineno ga ni uso lo ni anan arem gi school fees konya uru, anan nadwaro golo dala, miya pesa nino agol dala to amika. To iyudo ni lop ming'iewo ni pok otimne succession. Lo ming'iewo ni pod nigi oboke manie nying ng'ama nose nindo. Mano en makosa. Makosa ma actually it is a criminal offense. To jok mang'iewo lo mar ji ma osenindo ma pok otimne gi succession, ibiro lalo pesa ni niwach ng'ama uso ni lo ma onge gi rights over. Ouso ni ang'o? Lobni ok en mare, koro en ouso ni ang'o? Koro ji owe ng'iewo lo mar ng'ato
mano senindo kapok otimne succession. Ng'ato penjo kanyo ni kanyakwaro nyalo yudo lo, to jok ma bende manyo method mar distribution mar lo kok giwinjore kaka anyuola. Ka ok giwinjore kaka anyuola, ka giseyudo barua mokwongo mar miyo giteko mokwongo cha mar letters of administration, sama gichope point makoro gidwaro pogo lobni, waluongo e court ni distribution mar the property, to ginyiso court ni ok ginyal winjore. Kanyo koro court donje, court yalo ma court opog lobni. Court bende nyalo oro gi gimoro ma waluongo ni mediation. Ma koro gidhi court miyo gi ng'ato, gidhi gibedo godo piny, gitemo winjore oko mar court. Ka giwinjore to gibiro ginyiso court ni kama kaka wawinjore. To court amore, to koro court biro winjo to biro ng'ado bura. Kaka court oneno. Ng'ato openjo kanyo ni surnames mopogore gi mar biological father. Mano is surnames onge gi connection amora e wach lo. Inyalo luongi ni Omondi to baba nini luongo ni Odhiambo. For as long as onge ng'ama wacho ni ani Omondi ni to no ken nyathi Odhiambo. Mano is not an issue. E process ka bende wan gi identification documents machalo kipande bambe ni itiyogo. Wan gi identification documents, ubiro kelo death certificate mar ng'amose nindo, tu biro kelo your identification ID cards. Mondo koto ngi. To bende chief bende biro wacho ni mae en nyathi ng'ane. To sana shida ma wabedo godo e weche succession gi, mamiyo succession yuare, ma jogwa nyaka ng'i maber, en ni udhi ir chief to samoro ondiko nyithindo mamoko to weyo nyithindo mamoko. Samoro ondiko nyithindo mayowuoyi to weyo nyithindo manyiri. Mana kaka Jessica nowacho kae, nyithindo nyaka ndik nyithindo te. To sani kubire court, samuse wacho ni wan wapogore lo kama. Nyaka jite obie court. Court biro nyiso ni biuru ute, tu biro gi ID cards u. To court biro penjo ni kama e kaka uwinjoru. Koro kanu uwinjoru ni nyithindo manyiri okudwa miolo. Nyaka koto winji nyithindo manyiri ka wacho ni wan ok wadwa lo mar babawa kata mar mamawa. Nyithindo te gin mana nyithindo according to chik. Katipo kanyo to kora paro na nyalo wene Jessica Lumudo. Apani gimane ok wacho en ni ntinga mano penjo kanyo ni lobno ken mar inheritance. Koro gimane wakoso wacho kane wachako en ni mondo inherit gimoro nyakitim succession. Succession is the road to inheritance. Koro nawinjo ko wacho ni nitiere lo moro kanyo moneno ma ok en mar succession. Koro succession be nyaka timre ka ng'ato setho. Nitie jok moko madwa pogo lo to ng'ato pod ngima, pod gidwa dhi uchako process mar succession to someone is alive. Samoro ng'ato pod ohewore osuptal. Ohewore osuptal to gisechako process mag succession. Nitiere ng'ama no penjo ni samoro yudo ka chief kao upande moro to we jok moko. Ntie bias manyalo bedo. Lakini mano process minyalo raise a court. Nikech yudo ka samoro especially e polygamy, yudo ka samoro chief ondiko mana familia achiel gi nyithinde to we mama machielo cha, nikech maybe opinion neno koneno ni macho ok chingato. Mago procedures miwene court mondo ka odhi e court ema koka ng'ato ng'eni ma legitimate wife kata koken. Kaso ntie ng'at moro mane wacho ni community agreement ema gidwa tiyogo. Nikech gineno ka process ma wacho ni succession ni a bit complicated. Chik awacho ni chik nigi bad mabor. Samoro nyalo amua kaka family mondo wamoni wan kama kaka wadwa time. Lakini en mana ni okunyal bedo gi legitimate right over that land. Mondo bed legitimate nyakudhi e court, nyakuyud documents. To ok manisha ni koro wawacho ni okunyal winjoru kanyo. Kuse winjoru to winjruok ma ungono utere court. Mondo wach ni wanto wase winjoru to kama kaka wadwa timo. Ntie ng'at moro mano wacho ni samoro ntiere ng'at moro mane e will no nondik mana owadi achiel to wete gi moko okondiki. Samoro kaka nase wacho kane wachako en ni samoro ng'ato ndiko will to will ni kako ndike okoluwo chik kako nego wills onego bedni ndiko. For example, en gi nyithindo 7 to will ni ondiko mana nyathi achiel. Koka mane en gi nyithindo 5, 3 gin machuo to 2 manyiri to wacho ni en mana gi nyithindo machuo gi kende. Koro ifwenyo ni will be gimoro inyalo dhi e court mondo wach ni will mondik ni okondike yo makare mondo will no wanyalo keto kando. To mogik en ng'ato kane wacho ni ntiere ng'at ma apani chuore no to chiege modong to onge nyithindo.
Honorable Angela nosewacho ni nitiere gimoro mwaluongo ni degree of consanguinity. Ka ng'ato tho, ting'iyo ni ng'ama en related machiegni kabisa en ng'awa. Michako gi chiege. Ka chiege no onge tidhi nyithinde, to dhi pin kamano nyaka chope third cousins gi fourth cousins. Erokamano. Erokamano ahinya. Weche ng'eny ka, to saben ringo matek jokoma. Be nitie namba moro ma ng'ato samoro nie gweng' kucho nyalo gombo bedo gi tudruok moro kod jolandesa. Moko nitiere moko ma iye ahinya ma ng'ato bende winjo kanyo kwacho nan kik ilandre nyinga. En ma samoro nyalo yudo thuolo mar pimo ni yo mowinjore. Joma dwaro mondo kik nyigi oland go, ajwacho ni wan gi legal aid clinic. Ma kan tiere jok moko mantiere weche mane giwacho kawuono to gidwa mondo ging'e ka inyal konygi mondo gichak process no. Wadhi bedo gi legal clinics a month mar May. Obo bedo Kisii on 21st May Sameta Stadium. Kakamega obo bedo on 22nd May iluongo ni Shishwa Friends Church Mukulusi. Kasto Kisumu wantiere Chief's Camp Assistant County Commissioner's Office in Nyahera again on 22nd. Koro kantiere kain gi wach mar law, kain gi wach mar court, kain gi wach mora kata wach mar chief. Mineno ka chief ntiere kaka temo tamie yudo ratiro margi. Inyalo biro mondo chieng'no wawuo ibo yudo jok mowalandesa mondo wanyalo wuoyo kodi chieng'no. To namba mar simu en 0713 321-983. 0713-321-983. Mano namba mar office. Erokamano. Erokamano. Itiyo kod namba ni seche mage? Sariyo nyaka sapaka chiel kuso Gutieno ok 24/7 dongen mana sach 8 to 5 but seche mamoko go inyalo weyo message oboduoki. Erokamano. Koro kandiko message andike gi dholuo koso Dwar English gi Kiswahili sana lakini dholuo be kindiko boduoki. Erokamano ahinya. Mheshimiwa, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny. Ma en twak mang'eyo ni kaka wachake ni nagomo ni wadhi godo nyime milele na milele. Nikech iwacho ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko ne oganda. To sai mong'adowa. Gimoro bende iweyo ka gimitne. Anyalo nyiso jopiny ni timuru succession. Timuru succession uyud oboke mamiyo teko mar bedo gi puothego, oboke mamiyo rights, rights mag bedo gi lobego. Erokamano ahinya. Jessica, wach mari mogik? En gima daher wacho en ni kantiere kaka ifil ni ratiro ni okethi, ber mondi wuo. Kiwuoyo koka inyalo yudo konyruok. Erokamano. Wuo kikiling kigimoro yinyi kayiem nono, ing'eyo ni wachni mane olosgo piny. Wachni bende mane okelo kwe sama weche ne omok e Kenya kod Mgajwang'. Wach e gimoro amora nyakwara Mgajwang'. Kuom mano kikiling ka wach moro omako chunyi ahinya ka wang'iyo weche ma ne wayalo kawuono e wach mar ng'eyo kaka inyalo bedo gi ratiro mar law, weche mag succession, kama bende doho koro donjoe. Wi bende kikwil ni Landesa biro bedo kod buche magalamoro ma gibedo gi jopiny mar poro wach kanyakla mar ng'eyo matut ewi weche ma umaki kaka weche mag lope ne jowa mane gwenge mag Kisumo, Nyahera kanyo. Gin tarik 22 e dala mar Kakamega iluongo ni Shish. Kikakale waka yem nono tarik 22. Kisii bende gibiro bedo tarik 21. Koro jowa mane gwenge mag Migori kod Homa Bay gi Kisumu manyalo chopo Kisii yo mayot inyalo rengo kanyo. To kata kamano ok nyalre, wan kod buche mamoko bende gi bago gibiro bedo kanyo kod ji mopogore opogore, sampli mag ji mopogore opogore. Giluongo ni multi stakeholders meeting ma okelo ji duto te ma weche mag lope mulo. Obed office mar ngao national iduongo ni interior kod national administration moting'o chief gi jogo te gini bed gi jogo National Lands Commission be ubedo go? Wan gi National Land Commission. Kod paralegal Sokinde gi ji mamoko. Erokamano ahinya kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Mano Honorable Angeline Odao, Principal Magistrate matiyo Kakamega, kaachiel kod Jessica Achieng' Oluoch okil kendo jalony ratiro mag lope e bwo riwruok mano mar Landesa. Ka ok kamano en saa 3:36 mar okinyi ma kawuono nyakwara Mgajwang' giko mi weche manyiwinjo go e twak moyiedhi mokelo kanyo kod migawo moko mar piny owacho mar Landesa. Nyinga en Otieno Makajuma, med mana kete ka kogwen dhi nyime bang' kinde mano kende kete mana ka. Bedo gi yot muluongo nyingi sani yot gi KCB Mortgage. Yud sir mar omenda michiwo gata malo 105 michulo gi interest mogonyore. Lim bad bengi mar KCB mondo ichak safar mar bedo gi yot.